kor gwenge koro sani ateri e county Homa Bay twak pod wan go ka waduogo mondo marang weche mag somo to sani koro ikono kanyo nitie tho mag rech Kendu Bay kanyo koro sani e county Homa Bay oratudore kod Alia Beach oyawre e county Homa Bay kanyo chiwo yo machalo nade miwane ler mathoth kiwuok ka en Kendu Bay okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Cleo, wayudi makare kwa bila chiel kachiel dhawath ma Kendu Bay mantiere kar chundu bura makara chunyo kaendi kama chenro mag lupo sani koro ok dhi makare dhawath niendi kaluwe kod masira masani kontie dhawath ka kama jolupo osebedo kaneno ka rech tho kaendi ma ok ging'e ni to en ang'o ma sani koro kelo tho mar rech e dhawath niendi kendo Cleophas nyalo paro chien kaendi kata kaunti Homa Bay kanyo waseneno ka masira mar tho rech osebedo katimore to ahinya to e kuonde ma ipidhe rech kata cages ma ikete nam lolwe to kata kamano odiochieng' ma kawuono jolupo ma kaendi ni kod midhiero ka gineno ni sani ko rech to gin mana rech gieko ma kwayo ma ok opidhi e cages kendo gin rech ma osebedo ka jolupo gieko kete geno margi ka masira masani kontiere Kendu Bay kandi en ni rech ma pod tindo ma pod ikgi ok oromo mondo make masani koro tho kendo e dhawath kama wantie ni kinyalo neno picha marwa en ni thoth rech sani koro tho kendo en midhiero masani koro miyo jolupo ma kaendi midhiero mapek mokalo kendo giwacho ni chenro mage mapile mag lupo sani kok dhi nyal dhi nyime makare ka gisebedo ka gitimo nikech tho mar rech masani koro buogi kendo ging'iyo ni to en ang'o masani koro kelo tho mag rech makwayo ma ok opidhi e cages kaka osebedo kaneno chien kacha ka rech mosebedo ka tho e nam lolwe gin mago eko ma ipidho e cages to sani koro kaka inyalo neno kaendi gin rech ma ok opidhi gin rech ma osebedo ka kwayo kani thuolo e nam lolwe ka ema sani koro tho kendo an ka kod telo mar dhowedhe e Rachonyo North kaendi kaachiel kod moko kuom jolupo ma sani koro chenrogi mag lupo sani koro rochore kaluwe kod tho mag rech ma sani koro dhi nyime e dhawadh niendi machiegni abiro chako kod jakom dhowedhe e Rachonyo North kaendi Ibrahim ibiro nyiso ni to kaka un jo BMU ma kaendi masira mar tho rech kaendi nochakore karang'o to gin dhowedhe mage ma sani koro rech tho e site machalo kamaendi. Erokamano mana kaka Alia Beach osewacho ni iluonga ni Ibrahim Kasera jakom mar Rachonyo North Sub County awacho ni gini eri osechako otimore kod ndalo adek mosekalo kawuono en mar ang'wen en gima wawuoro ahinya tang'o mokelo maeri to nikech wang'eyo ga pile pile ni rech mag cages ema bedo ga gi tabugi nikech gin rech mochok kamoro achiel koro wang'eyo ni sama gichokore kamoro achiel to kayam oxygen thin negi tema kelo problem machalo kama odiochieng' ma kawuono ma koro mako dhawa nikech ka koro omako mana nam tete dho nam duto tete rech mathindo tho te rech mane waparo ni ka dweche moko auchiel to en rech mane wanyalo mako kendo konyowa koro sani eri wan gi dhier kendo gi buok maduong' ahinya waparo mana ni to ere ka koro sirikal nyalo konyowa ma eri tabu waneno sechegegi. Mopore kod dhawath ma Kendu Bay kaendi kaka jakom mar Rachonyo North kaendi be nitiere ripot miseyudo e dhowedhe mamoko mopore kod dhawath ma wantie niendi ma bende rach tho e kido masani kod timore e dhawath ma Kendu Bay kaendi. Erokamano kopogore gi Kendu Beach waseyudo ripot mar Kagwa bende ne wayudo rech moko tho achiel to Kendu ka to dwa tho kabisa koro mage ripode man godo sechegi. Kaka jolupo samoro rech matho kamane jopiny osebedo ka kawogi kendo gidhi tiyo kode e yore mag chiemo to kwang'e ni chutho to ang'o manyalo kelo tho mag rech gieki kaka jakoma kaendi bende nitie chenro moseketo mar tamo jopiny kawo rech gieki kapok ong'e ni to gin ang'o makelo tho mag rechgi. En adieri makende ni rech gi kitho to kwang'e nang'o manegogi omiyo wan gi luoro ni sama ji kawo gi dhi kodgi e ot to samoro gin gik manyalo kelo tho koro wakwayo mana ni kaber ka sirikal oyie to kel jogo matimo nonro mondo mi ong'e ni to rech gi ang'o manegogi to nikech ka wawawa ni ji kawogi waluor ni samoro nyalo kelo chandruok ne jopiny so e sechegi kinyoro ne gikawogi to kawuono ne watamogi mwakon rech go ok nyal kawogi nikech ok wang'e nang'o ma okelo tho margi. Wang'e ni nam lolwe ni kod kit rech mopogore opogore kang'e ni kit rech mage ma waneno ka gin rech mathindo kendo ging'eny mokalo e dhawath kaendi gin kit rech mage ma samoro masira yudo ma tho e dhawath kaendi. Erokamano wayudo ni kit rech matho kaeri wayudo ngege type mar ngege wan gi rech miluongo ni folo kendo wan gi rech miluongo ni ningu bende to gi okunga bende magi rech mwayudo ka tho e dho pi ka ahinya. Erokamano ahinya Cleo kapok awe an ka kod achiel kuom jolupo e dhawath kaendi bichako gi nyingi ting'iswa ni bende chenro mag lupo dhi pile kaendi kaloro kod tho mag rech masani koro ng'eny e dhawath ma Kendu Bay kaendi machiegni. Gian gi sani aja lupo ma Kendu Bay tho mar rech ni ano wambe buogo waka jolupo to kaka ne jakomo ong'iyo wa maber ong'iyo rech ni
gi dhowe ma ochako timore kochakore kagwa kocha moduogo nyaka Kendu Bay koni. En rech matindo ma kejes ok nyal make kata dichiel. Koro gisani to wayudo kata ka wan moa lupo kawuono to wayudo ka en rech matho, to kaka yo gima kelo thone ahinya ni to ok wang'e malong'o. To kaka wambo wanjo lupo, to kaka noa lupo kawuono wayudo ka wambo wan gi different types of fish. Different type of fish kaka wan okunga gi mae kimanyasani eki nyinge malong'o to kong'e but mong'ere gi sando chake ni sirada. To sirada ni eki en kako chakore ni en nyaka no chakre sisonde ni gi Ford mono biro matin ni Ford do kele kae kendo kako biro gi Ford no kako medo mana tho gi gokinyi makawuono omedo tho saa ahinya kata saa ahinya. To mar rech di bende neno ka nyalo rocho chenro mag lupo ma otimo e dhowath kaendi, to bende usetudore kod migepe mag piny owacho mochune timo nonro mondo gibi ka ng'ini to en ang'o makelo tho mag rech e nam ka? Ng'e mapok wang'eyo momiyo jakom notimo ng'e mapok wang'eyo malong'o momiyo jakom notemo mondo mi omany jo Ramogi kata jo media mondo mi obi otim the experiment of kaka rech matho ni eki. Erokamano ahinya. Cleophas, mano ywak ma jolupo e dhowath ma Kendu Bay ka nigo, pod wabiro otimo limbe moko kuom dho wedhe ma bende ni kod chandruok machalo kamaendi, kendo en kaka ineno wendo en nyithi rech mathoth mokalo masani koro tho, kendo osekelo luoro mapek mokalo ne jogo eko ma tiyo kod chenro mag lupo e dhowath kaendi kaachiel kod jogo ma bende tiyo kod rech. Inyalo paro ni jakom wacho ni thoth rech matho kaendi jopiny ne odiochieng' manyoro ne gibiro gikwanyogi kendo gidhi tiyo kodgi e udi ma bende owacho ni rach kendo ok nyal bedo kono gima jopiny yo makare, ka sani koro gisechiwo report ne bede migepe mag piny owacho mochune e timo nonro e nam kaachiel kod bad migawo malupo e kaunti ma Homabay kaendi mondo or jogo eko matimo nonro ong'e ni to en ang'o makelo tho mag rech e nam kaendi mondo chenro mag lupo e dhowadhni endi kik rochre kaka osebedo ka dhi nyime kuom ndalo adek mokalo. Pod wan ka kendo wabiro nyiso joneno mag Ramogi TV e weche manyien mabiro mbele ni to ywak mane ma jolupo gi eki nigo to gin ang'o ma gidwa ni mondo migepe mag sirikal otim e konyo duoko piny tho mag rech masani koro mako dhogi e dhowath kaendi. Cleophas ahinya ale abich. Erokamano kuom yudo thuolo matwak kodwa e Ramogi TV okinyi ma kawuono bende koke kaunti ma Homabay gwengego ma Kendu kanyo bende ka irangogi en mos marwa makende ne jogo bende ma yudo lal ka gintie kar kanyo, jogo ma bende yudo lal e kindego mag lupo, jogo bende machamo rech go mowuok e nam kanyo bende gibed mana kicha, iwacho ni mago motho bende kia gigo mokelogi. Kata kamano wago niro kamano ahinya ale abich. Med luonwa matut ahinya weche manyien mag migago ka gikacha ng'ichwelo kod kawuono chieng' tich ariyo wadhi bedo kata kod duol, weche manyien mag duol kon mago imore, wechego manyien dhi bilo ni kawuok e kaunti